Kwa Ramogi Juango tieno makawuono antiere kod jaloko marwa Belinda Phillips. Bed thuolo mar ndikonwa kokale nambwa mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_ machiegni nyinga Joyce Oduor. Kawachako eni moko kuoma jotend ODM oseyo mane jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kuom nyiso jo ODM oriwre kode e duond buche manyien. Kotelnegi kod Seneta Masiaya Oburu Oginga kod nyawadgi ma Homa Bay Moses Kajwang' giwacho ni Gachagua nyiso Raila mondo oriwre kode motelo ne yiero mahiga mar 2027 en otego mondo Raila owuoge winjruok mar sirikal manywanda ma entiere kod William Ruto. Kagiloso e gwenge machiga e kaunti ma Homa Bay, giwacho ni ODM ok biriwore kode e duond bucheno. He told them, including Gachagua, that Raila was the right leader to lead this country and give shares to everybody. They refused and supported Ruto. But now, when we are also talking to the same Ruto they went to support, they are telling us, you come and join us, you come and lead us, we are going to give you Kura. What is the assurance that they will give Raila Kura? There is no assurance. But if they want to give Raila Kura, let them wait for us to work for our people now, and when 2027 comes, let them come and talk to us and tell us what they have on the table. Kwa Ramogi Ruto, okwagomba kama 2027. Ika 2027 bodi. Raila Odinga kapon ngima 2027 enemo bunyisowa. Wagomba kama sani. Wantamwe wacho sani. Sani upenja tani na tani budget midili kono. Abiangisi gima keto Homa Bay ka. Angisi gima keto gibadi Migori. Gima keto gibadi Kisumu. Gima keto gibadi Siaya. Wachoro ni ng'ato Ruto masgono ayuru. Mano uru joke mowach. Joke ma igi wang'no akawo kombegi. So wane sirikal ahinya to gimiluongo ni broad based government. Winjo gima wacho. But the party my president neno yudo loginene en UDA. But waduto te wane sirikal. To party wa en ODM.